machiegni chenro manonro mar Oboke okinyi masani janeno ma Lolwe TV magi gin Oboke adek madwa mondo miami weche mane gi kalumo mana makagi kacha. Oboke mar The Daily Nation wach mantiere iye kaendi en Uhuru Raila failed city rally exposes rifts. Ma wach mantiere ni koro bura manyone beni bedo nyoro ka mkunji chande ok notimre. En ranyisi ni nitiere mago kuma gin pogruok e weche go mag Azimio kuom sani. Ano e thor mar wach mantiere kanyo inyiswa kaendi Oboke mar kod mar adek ni e higa mar 2025 nyalo bet ni koro kar mondo miriam nyamburko Nairobi bo bedo ka koro en nyamburko mafuyo ka ndege. Mano e wach mantiere. Gima aneno kanyo endo machielo matanga medi emani how Azimio wrangles cattled Uhuru Raila planned rally. Mano en wach masani kweni aso mito Oboke ndi mar 4 nyaka mar 5. Mano e ler mantiere kanyo. Ka ang'iyo weche moko mantie ka en wach nendo ma Mumias Sugar osandike mang'eny ahinya inyalo some. Gavana Sompacho kaendi be ochiwo mano ma bende en kwayo ne jatend piny owacho mabiro manyien kaka onego bed ni koro botiyo kodgi ka gidhi nyime. Mano e ler mantie Oboke ni mar 11 sama bende koro Ruto koro nyowuok odhi gwenge ko mag US kod UK kuom ndalo 10 obedo ka koro oonge. Ka ang'iyo ler machielo mantiere kanyo en mani koro somo gi jondiko mano ka koro ng'eny kaendi gin mano ka koro gitiap malich ahinya to gilendo bende ma opogore. IBC bende nitie joma noluongo kaendi e weche go mag tije magieki joma do bedo kaka secretary kata chief executive officer kata CEO mano endo mar IEBC. Mano e wach mantiere kanyo no kaka sani ji mang'eny ahinya mano yer ne tijini endi magi dhano mang'eny ma boka wachiel kende kuomgi en dhano mang'eny. Ka ang'iyo gima bro medo kaendi malich ahinya onge Homeboys Fry Bidco Gor FC draw their matches. Mae wach mantiere sani endi ni koro Gor Mahia kod mano endo ma bende NF Leopards nye gidhi amodhi sama bende koro jago endo ma en wuon Chelsea Abramovich future at Chelsea uncertain. Mane wach mantiere ni koro sani endi okong'ere ka koro Abramovich bodhi nyime bedo wuon Chelsea sama bende koro Russia oketo lweny matek ahinya e piny endo ma Ukraine. Oboke ni endi mar The Star wach mantiere kanyo endo ni Uhuru Grandmaster of 2022 Succession. Mane wach mantiere Uhuru sani koro en makosa sani koro otedo mano endo Succession ma 2022 kata mano endo ng'ama bro kawo koa kuome achiel kachiel. Mano e ler mantiere kanyo. Ka ang'iyo kaendi en wach Uhuru ne mantiere. Andrew Maringa ondiko kaendi Uhuru will play key role while in retirement. Mane wach kaendi koro Uhuru kata bende koro osedhi obiro bedo ka koro en machiegni ahinya kod mano endo ma en weche mag loch ma pacho kaendi. Kalonzo's new tough terms for Raila deal ahead of August polls. Wach mantie kaendi en mani koro wach sani endi at the center of Wiper chiefs demand is a coalition to coalition agreement. Mane wach sani koro Kalonzo dwaro mondo gibed gi mano endo ma en coalition agreement mok ni idhi muonyo gi e Azimio. Mano e wach ma koro Kalonzo dwaro kanyo. West to cut some Russian banks off from SWIFT. Mano e ler mantie kaendi. SWIFT ni endi sani koro mondo mi koro Russia koro kik yud pesa ma e pinje mamoko obed mana gi pesa neno endo ema mondo oti godo e weche mag monj ma Ukraine. IMF Moody's warn Russia-Ukraine conflict impact global economies. Mane wach mantiere kanyo endo. Russia ni sani ng'ata ma bende chung' kodgi onge gin kendgi gima gitimo no endo. To Ukraine omor ahinya. Ukraine sani endi gore ji te osebedo ni gin jogo kuma gin soldiers. Mano e chuny ma idwaro. Natalie Tewa talks about relationship with Joho. Mae wach mantiere kaendi. Nitie wach moro kaendi koro wuok kaendi ni YouTuber Natalie Tewa says she has never dated any person social media has linked her to. The travel vlogger has been subjected to various rumors since publicizing a relationship with Ugandan ex-boyfriend Renz Mukibi. Natalie was then alleged to be dating Mombasa Governor Hassan Joho. Magi weche mantiere kanyo endo nyalo somo gi winjo en ang'o matimre. Okari Betty Chalo
still good friends. Mane wach mantiere. Dennis Okari kod Betty Chalo mane giwere go chapa gino osiepe onge pesa. Onge rach moro magintiere godo e kindgi. Jamlek I'll not participate in primaries. My Leonsaniko Jamlek Kamau Wacho. Muranga Governor President Jamlek Kamau announces that he will not be participating in party nominations. Kamau, who was not announced the party of his choice, said he has lost confidence in ability of political parties to conduct free and fair nominations. Manto en gima sani koro thago ji mang'eny ahinya. Ji mang'eny do man mondo dhi yiero dwe mar aboro. Gido mondo migidhi e nominations mag parties. Kejino ka parties go eko nigi weche mang'eny ahinya e igi. Mage weche mantiere kanyo e oboke mar The Star. Ka ang'iyo kaendi parties fight for seats as Azimio grows. Mane wach mantiere koro dudo buche mang'eny kosa nindi koro yuare kendo bende gore ne kombe sama bende koro Azimio medo mana dongo bedo maduong'. E wach mantie kanyo election crystal ball that is splitting investors. Mago e weche masa nyalo ng'iyo kaendi to boke ni mar 4 kod 5. When politicians sneeze ahead of polls, the economy catches bad cold. Mano e wach mantie ni siasa kod weche go mag uchumi samoro dhi matek ahinya makele shida. Raila's big week offered fresh hope but raised fears for peace. Mane wach mantie kanyo endo ni Raila nyene gi juma maduong' ahinya mano manye mare kata kamano ndo pod nitie luoro mar weche go mag kwe ka gi kacha. Ruto Mudavadi on a 10-day tour in the US UK. Mano wasewacho kanyo endo nyalo some. Itoboke mar 8 ma Standard wacho ni kaendi ni Raila's headache as ODM leaders split over nomination. ODM is facing an internal crisis after some leaders differed over nomination ahead of August elections. Orange Party National Executive Council on Thursday endorsed 4 ways of picking aspirants, which also received the backing of National Delegates Conference. NDC approved the use of consensus, direct nomination, and identification of candidates through voting by delegates and universal suffrage, through which ODM members would vote for their preferred candidate. Magi weche makoro nitiere kanyo endo ji to pod nigi ng'ur ahinya molo ahinya e nominations mag ODM. Nawinjo kata ka party leader mar deputy party leader mar ODM ma Oparanya nyiso Catherine Muma ni mondo gine ni elections obedo primaries obedo mago eko magin credible. Mane wach mantiere marine kata gin bende iye kanyo ogiyiere kabisa. Pajo somo gi jondiko apro tieko mapiyo kawuono nikech magi e weche kende mane nitiere en mande weche ng'eny ahinya mana siasa. Liverpool Brigade they never walk alone. Liverpool nyoro nyeo okawo kombe ndo mar Carabao sama koro nyagi go penalty moro mapek penalty makoro chido mna chuny ka ji te osego penalty e pap koro onge kata ng'ama odong'. Kora kiani chako kendo manyien ne bedi chako kendo manyien nyaka ang' yudo ng'ama koro bro loyo kanyo ende makoro gol kipa manyo keti mar Chelsea Kepa nyoketi ni en mong'e mako penalty. Kepa kata manyo mako kata chiro timre nade onge to manyo miye mondo go alipura. Mage weche mantie ang' nokel ni weche manyien nyinga niko Okelo.